but kwa dok chien bende aparo ni achiel kuom jotelo magwa makaluo mosebedo kigoyo matek sana chakruok ne sirkal mar Ruto ni donji telo en Dr. Raymond Omolo. Ne nikech inyalo paro mokwongo migawo manomien en migawo ma very sensitive. Ndalo maandamano Tiagas Tuesday jowam noneg mang'eny sana, joluo nene ohiny mang'eny sana, to blame no nene ibayo kuom Raymond Omolo. Manyalo paro ni jotelo magwa mang'eny sana nowacho ni ne chiwo nyaka ultimatum no mondo kik rwak Raymond pinywa kaluo. But ahero approach mare kada kanene gitimre te, kanene broad based government odonji in place. Tanyalo paro achiel kuom joma nene irreducible minimums en ni mondo Raymond ogol, mondo joma biro broad based ma joluo ma nitiere tiend Raila Amolo Odinga mondo mi nafas no. But kaka wakili osewacho ni Raymond kumokie kod William Ruto bor sana, to kinde ng'at ma very calm kabisa. Koro calmness no ne osemiyo o attract leaders mang'eny manene kiae mabende with time osebedo katiyo kode machiegni. To an gima nyalo wacho ni by election ma Kasipul sana tension yowuok kuro, nikech anyalo paro few days to election bloggers mowacho gi nene obiro kod narrative no Evans Kidero ma en osiep Raymond support bwana Cheluo ngano Jakasipul bwana mnene chungi independent Aroko. A few days to kendo gichako wacho no ne sirkal mar Ruto ni ntiere kaka ntiere kod Aroko, gin ng'ama gidwaro en mana Aroko. Koro aparo no ntiere tension mane ntiere piny. To bang' election aparo no Governor Wanga noyudo teko, to wacho ni koro kaka ni teko madwa nyalo tiyo kodo mondo wayuk kodo government ni, nikech ng'enyne win by election kaka nene of all the by elections one of the competitive areas mane ntiere especially bang' to mar Raila nene no Kasipul. To aparo ni koro teko ne manyodwa tiyo kodo mondo ne konyalo yuko kodo government ni ngisen you see we have delivered. To an kaka jalup chairperson mar ODM, these are our demands. To nikech king'iyo ntiere jo UDA mang'eny manene support Aroko, the side mar Aroko, including vice maro Governor Wanga. But kwawere kod lweny go, adwa naduoko kaka jaluo ma bende young, ma bende ng'iyo mbele. Aparo ni gima ber sani manyalo timo kaka joluo en riwruok. Gima wanyalo timo sani kaka joluo en keto differences magwa thenge. Iwacho ganu candle msuma onge gima msuma lose samo ochwenyo msuma moro. To mano en tabia mosebedo katin sana kuom joluo. Kidhi ofise magwa ma joluo ntiere madongo jomoyiergo, apart from office maru Raymond mosebedo free, nyalo neno ka leaders kata jok man piny kabisa obedo ko access ng'engwa ofise magwa madongo ma joluo osebetie. Ntiere fitina mang'eny sana. Onyalo neni kamera, to kose neni kamera to sem na loko pacho. Oket sing'enge. To kisedhiyo nikech last election ne ntiere UDA, ana chung kod UDA Madhare. To naneno access manene candidates mag UDA mag tribes moko ntiere kod joggi. Kinyalo pimo mano kod jogwa kantiere positions mag power opogre kabisa. To sani kama wadong'i kaka joluo en kima tek sana. To kokwa ng'iyo mbele, wang'iyo no power comes and goes, and the most important thing en watiyo kod nafas mwantiere kodoni mondo wa empower jogwa. To wabro dong' lilo, wabro wuok lilo, yuarok mosewuokie gi mang'eny gi nyase neno ka jo Homa Bay osechako wacho ni Wanga bende ok marwa. Wanga en nya Kisumo. Koro bende dogo chung' ye Kisumo margi ogo ja Homa Bay. To in politics ng'enyne keche sani okwan kamera chiel.
to president dwaro nwa bed kamra achiel. So mondo kawa kelo votes wagi basket maduong' chande to nyalo konyo. To koyudo ka koro ywarok no dhi betie to nitiere gimiluongo ni divide and rule. Ma divide and rule obro kawo jok machal kama yom kata jok mapek to tiyo kodo to samochopo kama wabageni gima wadwaro iyo kap maduong' cha tipenjo no gimobiro kodo on the table tin. So mondo wayudie kaka jogwa nyalo yudo gik mabeyo mondo ndache mwaseneno ka losre kaluo kando omed losre mondo devolution pesa ma devolution kod pesa ma uki national government okonywa maber nyakwangi mna yo mwanyalo bit kodo karachiel mane koyo marwa to bet di ndaram ni mobilize nikech gigi bedo politicized bende sana nyalo yudo kiny tibro yudo ka Raymond kod wanga pod bet piny madho chai to kaluo gumose bet osechak wango ute mag lumi sama ji wuothi ndarago eno wa create unnecessary tension. Koro kwayo mara en mna mondo wawek medo rift mi obed maduong' nikech jodongo jotelo nyalo bet piny bulos jopiny to kosetamre the next time mawango dhi Kisumu tichako gone koko next time odhi Migori tichako gone koko and yet nene jotelo gi osebet piny bolo nini. Koro kwayo jo ground ng'engi luongo yudhe ma ground maduong' nyiso jatelo nudong wewe suliona gin tiere joma nyose kao video tu kao piche oron Raymond tunaona huyo mama lazima ajue sisi magok dhi konyowa. Anyalo kwayo Raymond bende kaka a honest, a humble, leader ma nyalo nini oyuwa yudhe ne gongis gino tuwache hiyo unnecessary tension. We will sit down as leaders and sort this. Erokamano Mike kada kelika nikech gino cha